Report mar riwruok mar Infotrack mong'ere kod timo nonro oyango ni 55% mar jo Kenya ok dhi bago nyasi mar skuku ka 45% kende ema oikore ne nyasino. Kalore kod Infotrack, chal ma kama jo Kenya wacho ni kelo kod pek mar ngima ka 45% mar jogo madhi bago nyasi wacho ni gidhi riwore kod anyuola maggi. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyo waler ewi report mar Infotrack. E gwenge mopogore opogore piny Kenya, Uganda dhi nyime kotimo ikruok ne nyasi mar sikuku mar higa mar 2025 kod yawo higa manyien mar 2026. Chal ma kata kamano ken chal mar wach ne Uganda duto kaluwore kod lipot mar Infotrack. Kaluwore kod nonro margi, Infotrack yango ni 55% mar jo Kenya ok dhi bago nyasi mar sikuku ka 45% kende emoketo ikruok ne nyasi. Chal ma onyiso dok chien kod 5% kopim kod higa mokalo. Ma 60% nolero ni ok gidhi bago nyasi, to 40% no bago nyasi. Kaluwore kod jopiny mawacho ni ok gidhi bago nyasi mar sikuku, gilero pek mar ochumi 78%, 16% olero ni gionge kod gombo, ka 11% wacho ni kinde no dhi yudo ka gintie tich. Jo Kenya 45% madhi bago nyasi olero ni moko kuom gigo magidhi timo e kinde nyasi mar sikuku uting'o budho kod anyuola maggi, dhi e ute lamo, timo alam, budho kod osiepe, timo limbe e kuonde timo limbe e kind chenro mamoko. E kwan jogo madhi bago nyasi kendo chamo sikuku kod anyuola margi, gwenge makadho wadh Nam Chumbi otelo kod 65%, Masawa gi 64%, Imbo kod 57%, Nairobi gi 54%, ka Nyanza ni kod 49% kende. Jo Kenya bende lipot yango ni pod yuago pek mar ngima kod telo marach ka moko kuom gigo mamiyo piny Kenya ochomo kamarach. Nok mar tije, midhiero e sekta mar somo bende gin moko kuom gik ma jo Kenya dwaro mondo sirikal oketie maino higa manyien ka nyakonchiel. To Uganda opoyo dongruok e bero apeyni, olalo kod dongruok e sirikan kor gwenge. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi nyaka kaunti ma Homa Bay kama nyako ma jahigni 16 kod mine mamoko adek